Erokamano Cleophas. Mokwongo en ni ka wang'iyo kaka itayo chenro e counties, nyaka wang'e ni en closely tied to budget making process. Nikech en from that budget making process ema wang'eyo ni pesa adi midhi tere migawo mane to dhi tiyo nade. Mano number one. To gima waseneno ga gi counties kinde mang'eny en ni king'iyo katiba article 10 gi article 118 mawuoyo about public participation. Ni kinde ka kinde kiloso budget to nyaka isum pach jopiny mondo ing'e ane ni en priority mane magidwaro e ward gi to pesa ni de ti nade. Mano waseneno kaka itimo e county seche moko ok time e yo makare. Iyudo ni ka en wuok tich to wuok tich godhiambo ing'iso ni kiny onego urad kuma kama. Gokinyi iyudo ni kendo chako change information ing'iso ni udhi rado kumoro mopogore. Koro japiny monego bed ni biro tisumo pache mondo winj ane ni odwa ni project mage obed prioritized bedo matek. So at the end of the day ka county government implement project to implement project mano kosum pa japiny ba japiny oyiere ni ma e gima wadwaro ni watim. Aparo ni kanyi kuma shida chako gaen komondi. Number 2, kata kapo ni nitiere pesa mobed allocated ni nitiere project kaka Walter wacho. Wach kata ni owach ni idwa ket $15,000,000 idwa ger godo ECD. To kidhi e ground tiyudo ni ECD ni pok ogere. To kata kogere to bei manogocha ok en gima nyalo chopo $15,000,000. Mano kendo koro duoko wa e county assemblies ma wan godo Kaluo waka. Nikech pani tij county assembly maduong' gin oversight, legislation gi representation. Tiyudo ni county assembly gin ka gisebet magikalo budget. To kar oversight ka ema koro tabu chako. To tabu ni damed monda wach ni kumowuoke maduong' and because of the political party system kendo ma wan godo. Ni koseyier ng'ato modhi obede county assembly to nitie kaka onego bed ni otiyo. Kata kapo ni nitiere wach moro modhi marach to dwaro no penji. Tiwinjo kichako wach ni ing'eyo ni kitimo kama tipingo governor ni, which should not be the case. Ng'ato koseyieri moketi ni in an elected member mar county assembly ka gimoro dhi marach e ward ni kata ka gimoro dhi marach e county to ningo bed ni on the floor of the house kocha inyalo chung iwacho. Waseneno kaka Kisumu county wa kinde ka kinde Senator Professor Tom Ojienda ema chung e Senate ka penjo kaka pesa osetiyo, ka penjo kaka projects osedhi. To seche moko kineno weche mipenji Senate tineno ni there is a failure mar county assembly mondo miyo penjogi. So iyudo ni on the one level nitiere that lack of public participation mitimo seche miloso budget seche midwa kawo pesa. Mar ariyo kendo iyudo ni county assemblies jok ma wayiero watere county assemblies ka nocha winjo kiluongo gi ni jokwaya ni gin kosekel gimoro mosekal to en mana kamano okipenji ni pesa otiyo nade kata jopiny hinyore marom nade to giling' aling'a. So that is also contributing to mbek ni mineno katimore onwa e county. To wayamed ni chakre devolution chaki Luo counties wa oseyudo 325 billion, more than 325 billion igi nyapar. Cleophas, Thika Road ni nolose gi gimoro 30-32 billion. Matine ni pesa ma waseyudo collectively dini watiyo ne godo jowa maber. To Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori dini nitiere gi dongruok makalo kaka ineno ni. So one of the failures mosebedo ka chando en county assembly gi lack of public participation. Dakika ang'wen kapok akawo yueyo awinj pachi kotenore koda wach luongo ni jokwaya mano gi dho kama